Nyime jatend migao mar pur Mithika Linturi ojiwo piny mondo ket maino e pith yien koriwo yien mag olembe kinde yiende mamoko e kinde ni ma chenro mar pidho yiende dhi nyime pachoka. Kane olose kar chung' od bura ma Igembe South County ma Meru e kinde mane oyango chenro mar pidho yien e gwengego. Linturi wacho ni migao mare biro neno ni nitiere chiemo moromo e pachoka e kedo gi ngaji ma sani okwako thoth gwenge ma oting'o counties buora. Wakati tunapanda miti sahabu, niko na jukumu ya kuhakikisha Kenya tunashalisha chakula cha kutosha. Let us do a mix. Ile miti tunapanda sababu kuna miti ingine inaweza kutupa chakula. It was very well put by one of the speakers. Ipata panda wakando, panda makandamia, panda inaitwa mbera ama inaitwa nini? Mapera, machungwa na nyingine. Sababu ni itasaidia ya maneno tunaongea juu yake, na mwishowe pia kuna chakula ama kuna kitu tunaweza kupata ya kuweka tumboni kupitia hiyo miti tumeiopata.